Machiegni nyakoromo gi sa 10 mar odhiambo chenden mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel wachako gi sigana mar lipot ma bro moro johera mag jotugo johera mag tuke mopogore opogore pacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto singo biro miyo jatugo ka jatugo mar Harambee Stars shillings milion 2.5 poni gibiro loyo tugo e kindgi kod Zambia chieng' Jumapil. Bende poni gibiro gidonjo quarter finals jotugo biro yudo udi mag piny owacho bedroom 2 kamoro amora ma gidwaro kod shillings milion 1. Kano lose kinde man romo kod jotugo dichima kawuono ne okwayo Uganda jo Kenya mondo dhi nyime kod siro team mar Stars kendo dhiro gi mondo migi yud loch. Jatend piny osemiyo gi milion 1 tok loch manyoro machopo kwano omenda ma giseyudo chakre chan ne chakre nyaka kaka mich e shillings milion 2.5 e tuke adek. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sunday, nataka sasa tuko na deal mpya. Ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Yes. Inshallah kwa mpenzi ya Mungu. Tunashinda. Si ndio? Yes. Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile. Tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua maja niwakumbushe. Nimeongeza kidogo. Sunday tukishinda hivi kila mtu tukishinda tumekubaliana? Yes. Ni sawa hapo? Yes. 2.5 kila mtu, mpaka na watu wa bench hawa sitaki kusumbuana na haya. Si tukishinda tumequalify? Yes. Si ndio? Yes. Sasa hapo kwa quotas, hapo kwa quotas tukishinda quotas si ndio? Yes. Sasa juu ya 1 million juu ya 1 million nitaongeza ile mmeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Yes. Haya, hapa ni Anbone Gadoge papa chak tugo pira kendo pesa yuokore Harambee Stars. So gayo mar DCP party Rigathi Gachagua wuok tung' moso kod gayo mar ODM Raila Odinga mokoni tiyo marach kod yara mage mitiyo go e donjo serikal. Rigathi oloso California kama mokoni Odinga okrang dwach jokanyo mamiye sir. Omedo ni kinde osiopo kendo jok mosebedo